Niwach kata ma warikni kwadwa dhieni. Where wan kanye e wach 10 point agenda. 10 point agenda pok wawacho kata wachne. To macho mane chuny jakom. Niwach 10 point agenda ni kinene, en ochal gi ethos gi gine mag party wani. Gik ma party wani ochung' for e gik mane jakom Girapa noketo e 10 point agenda cha. Obed corruption, obed human rights, obed gimoro amora nyaka opulence, ing'e opulence? Opulence mane Gen Z ywago ka. Ni en aena chopa mang'eny to en pesni mang'eny to en rwakruok malich to en ng'wech malich to japiny midhi neno cha to kech kaye ma kata kaka otimre e ndara onge. Mago te ne nitiere 10 point agenda. Wan kanye gi that 10 point agenda? Kapok wawuok sani mondo wachak wacho ni wan wadhi riwore e sirikal ma po ema ne wamiyo task ni to wadwa ng'e ni 10 point agenda dhi nade. Aneno ni kwarikni ahinya to wadhi koso laini. Dwa kawo time wakudore, wabed kendwa kaka jo party. Wawinjore kendo wawere. Party duong' maloyo dwachwa. An abuoga kaneno ka ng'ato nie party to koni Ruth ok dwara. An ok adwari nang'o? An gi joga gi jooda gi joga monego bed ni adwaro. Ok en about hera. Kata ok adwari to nyaka ati kodi. For the sake of the person manoketowa kanyo, mwananchi. Wawe selfish needs wa, wawe hera mar ng'ane ohero ng'ane, ng'ane ok dwar ng'ane, jomoko ni gin giwuotho kanyachiel, ni gin gin giluwo ng'ane, ng'ane moko luwo, iluwo mana japiny manokeli. An ng'ama ahero naluw, en ng'ama nyomiya kura, momiyo achopo kama antie ni, manyo yiera party, momiyo achopo ka. An Trevor, awuok from grassroots. To asebedo kae kata kaka founder. To aneno ka joma nyodonjo nyoro dhi nyaka Central Committee to niwach ne wan kata gi jakom. Ok anyal laro bedo ni githuon e Central Committee. De be ni ber to wan e joma onego bed ni wantie kata Central Committee. Kanyo ka owadwa ma Oburu ok ibi winjo nalaro. Anyalo mana kone ni co-opta mondo abi kanyo niwach asebedo e system ni mondo abende akonyie gi advice achiel kata ariyo. To ok anyal koni an koro abe nyaka keta ni arom. To wan gi jomoko ma nyodonjo e party ni nyoro. Ochikore ni to en koro en kucha. Iparo ni ng'ani samoro be en gi chuny mar rito party ni. Niwach ing'e ni party dwaro chuny. An ndalo moko nachung' e party ka. Imi itimaya ni. Machopo madhi ma e governorship. Be one of the women manokwongo chung'. Kanochopo kama ne olanda nyaka gi jo nation. Mowach ni Ruth emoloyo Kisumu fair and square. Kanachopo ka nokona ni mondo a step down ne Governor Raguma to miya deputy. Naywak e mbele kamera kidhi rango kae iboneno jo TV sama na step down kana ywak. To nok awuok e party. Nadong' e party ka. Adog abedo kanyo madog a serve as deputy governor, madog awuok kendo e governor, madog abedo director. Pod abedo abeda e party ka. Aneno kaka ichiwo, party chiwo ne ji tickets, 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 anto abet mana kanyo. Kata manyachung', anya koni an kik umiya Direct nomine, ticket. Direct ticket. Niwach nang'e ni direct ticket ne dhi nega. Koro nawach ni an adhi chung'. Idhi wach ni omiyigo nikech in nyamin Raila. Nyamin Raila. Nadhi machung'. Mayombo. 1,000 votes Kisumu. Macha ok mar party, mar IEBC no. Koro miyo, Trevor, party dwaro chung'. To party dwaro loyalty. To party dwaro jomong'eyo ni they put the party first before their own things. Kok en mano, to wadhi gore ji gore ka nwach ji laro ga koni sani self interest duong' ei gini maloyo dwach party. Nitiere gima nyocha Raila ogone sei mogik ma ink pod apani pod ok otuo malong'o ne en MOU. Tang'o miyo jogi dwa ignore kata mana Raila e thone ka e wach MOU. An mano e gima dawachni ni waketuru party mokwongo gino litna Trevor. Be momiyo ineno ka nawuok mondo awach pacha to mondo awach ne ne jowa nyaka duto e ODM. Haraka mane wabeduru piny walos odwa ni nono to wadhi kucha kwa sambaratika, wadhi kucha ka jomoko chunygi lit, jomoko ywak, jomoko ginene to japinyni to be ema wadhi kwakia kata chunye. Wakia ni japiny to koro dwaro ang'o. Eh, wawuothuru nyaka Mandera, kamoro amora, ODM nitie the whole country. ODM ok en gir Nyanza, matong' wadole mana ni gimoro amora, bura moro amora, wasedhi Nyanza to wawacho ni koro Nyanza kanyo waseyiere, koro wan wadhi uru mbele. ODM en mar Kenya mzima.